Weche manyien mag migago odiechieng' ma kawuono e kinde ma jopuonjre yawo sikunde tam mokwongo mar higani midhiero mienjo e sikunde mamoko ka mamoko nyalo bedo ni pok oyudo omenda ma piny owacho osebedo ka chwalo ne sikunde mag piny owacho e kinde mowinjore. Moko kuom jok mosebedo ka tero mwandugi ne sikunde ma kamago osedonjo ne sikundego kata sikunde mopogore opogore wira ni pok ochulgi gopgi. Jotend sikunde kamachielo to sayo deko mar omenda ma ichwalo ne sikunde ma giwacho ni pok ochoponegi. Sharon Ong'aw nigi ler mar wach. Skunde mag piny owacho osebedo ka yudore matek e lwet jok mosebedo ka teronegi mwandu e skunde. Wira ni omenda ma ichwalonegi ok bi choponegi e sa mowinjore. Skunde mamoko osedonjnegi kuom koso chulo gope mag mwandu ma giseyudo. E doho ma Nyeri, Doho mang'iyo buche matindo tindo osendiko buche 8 chakre tarik 1 mar dwe mar 9 mar higa mokalo, kama skunde osedonjnegi kuom koso chulo gopegi. Kuom ranyisi, kambi mong'ere kaka Kenblest Foods Limited nodhi e doho kendo donjo ne tend skund sekondar ma Watuka e dwe mar 9 mar higa mokalo. Kaluwore gi bura margi, gidwaro mondo ochulgi siling 600,000 kaluwore gi makate mana gitero e skundno. Bura ma kamano notieki ni skund sekondar ma Watuka ochul gi omendano kidam kidam. Chieng' tarik 21 mar dwe mar 9 mar higa mokalo, kambi mar Jowaka Food Stores nodonjo ne tend skund sekondar ma Kagonye kaluwore gi gowi mar siling milion 1.7 mana gitero godo chiemo e skundno e higa mar 2022. Ne gichopo e winjruok ni chudo ma kamano otim kapok ochopo chieng' tarik 30 mar dwe mar 6 mar higa mokalo. Buche mamoko bende luoro gedo. Kuom ranyisi, chieng' tarik 13 mar dwe mar 10 mar higa mokalo, tend skund sekondar mar nyiri ma Narumoro nodonjnegi kuom koso chulo omenda maromo siling 800,000. Bura ma kama nodonjnegi godo gi kambi mar gedo mar Bech Construction Limited. Bura ma kama doho nong'ado ni mondo nywand kaluwore ni ne nitiere bura maket kod mano mane kambino nodonjonegi godo motelo. Bura machielo mane oter e doho mang'iyo buche matindo tindo ne en ndalo 2 mokalo, kama tend skund sekondar ma nyiri ma Iriaini nodonjnegi gi Muiga K Hardware. Bura mane odonjnegi godo tarik 8 mar dweni. Skulno wachore ni nitiere gi gowi mar 300,000 mar mwandu mopogore opogore mane ochiwnegi e higa mar 2020 gi 21. Bura ma kamano ibi luong e mbele doho chieng' tarik 22 mar dweni e mbele jang'ad bura Evelyn Gaithuma. Skunde mamoko bende osedonjnegi e mbele doho madongo. Kuom ranyisi, chieng' tarik 25 mar dwe mar 10 mar higa mokalo, Blue Valley Enterprises nodonjo ne skund sekondar mar nyiri ma Kamudhai kuom koso chulogi siling milion 3,736,285. Kaluwore gi oboke mantiere e doho, kambino nochiwne orak mar gero od nindo. Winjruok mana giketo chieng' tarik 28 mar dwe mar 12 mar higa mar 2020. Kaluwore gi oboke mantiere e doho, kambino wacho ni skundno pok ochulogi omenda moro amora kaluwore gi winjruok mana gidonje. Komachielo, nenore ni tend skunde ok nyal timo gimoro amora mar chulo gopegi. Kaluwore gi jakom mar jotend jopuonj skunde sekondar Kahi Indimuli, mane loso e wang' jowi mar Citizen chieng' tich ariyo mar otieno, skunde nigi midhiero mikelo gi deko mar omenda ma piny owacho chwalonegi. And therefore, as Kenya Secondary School Heads Association, we've been raising these concerns that why are we not factoring in all children? Because funding depends entirely on the number of children that have been captured on the NEMIS system. Skunde mamoko bende sani keto ting' ma kamano ne jonyuol ma osebed kikawo pesa mathoth kuomgi mondo oum rem ma gintiere godo. Wach mosebedo ka kelo bodhruok kuom jonyuol. Kupeleka watoto shule tulikuta kwamba kuna fee ingine imeongezewa zaidi ile tulikuwa tunalipa. Na vile tumepata kuuliza walimu mkuu nini kunaendelea, akatuambia hiyo itakuwa inaketa mimi nashughulikia mambo ya chakula. Sababu maana yake wanasema serikali haijapeana senti zenye inafaa kuwa ina release the mother ministry. So hiyo imekuwa ni changamoto kwetu kwa sababu kama saa hizi kama ulikuwa unalipa shilingi 20,000 na kutoa umeongezewa 3,000 juu. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. E kinde ma sikunde ywago wach mar deko chwalonegi omenda kowuok kuom sirikal to weg gope mosechwalonegi mwandu bende koro bandhogi kata bandhogi ka gin gipuonjo to ging'iyo rangach. Nyako Ramogi achiedh nade omako japuonjre moro ma nyako ma jahigni 14 manyicha ne otimo penj mar klas 8 KCPE.